Duol mar Inter-Religion Council of Kenya ochiwo tiegruok ne moko kuom rowere kanyakla kod wakeni e kaunti ma Migori ahinya motenore kod lando kwe kinde mag yiero kendo mondo gibed nyime e lando kwe e kinde gi kata motenore yiero maduong' madwe mar aboro. Ji mahero 50 noyudo tiegruok makare motenore kod chike mag yiero, ratiro mag oganda kod kaka ginyalo chwalo buche motenore kod weche goeko mag koko e kinde gi mag yiero. E kamiti no ero kotelnegi kod Austin Okelo owacho ni rowere mathoth okoyango chike kod kwe koluwore kod duol nero mar oganda kanyakla e pacho kaendi NCIC. Okelo wacho ni pek mabende joma rowere kaloe oriwo kanyakla onge mar tich, tiyo kod yedhe mamero ji e kind pek mamoko mabende samoro miyo gibedo kod thuolo ma kendo gichiwo thuolo ne josiasa mondo ti kodgi e yor geuko moko winjore ahinya e weche mag siasa. Josiasa biro to kupono ni gichikore dhao to joyuthe magi siayo mondo dhi odhao. Omiyo jonyuol winjo malit nikech wan joyuth. Wabiro ka mondo wajiwre ng'ato gi ng'ato. Ni sama koro wadhi e yiero ni wakauru thuolowa mondo walanduru kwe. Kikwa josiasa tikodwa kura ni en siri ni igocho ne ng'ami yiero kato bed mana mano bedo sichi kik jasiasa chuni gi ng'at moro nikech siling 50 kasto wadhi dhao to gin gidhi mbele kocha gichamo msara madongo to wan youth piny ka wahinyore. Mostly youths wane miluongo waga to pesa magimiyowa seche moko gibiro distribute gik moko machalo kaka sukni, seche moko tishede, to gigi seche moko gibolo gi abola kanyo, ok gi distribute gi in a good way. To ka gisebolo gi kanyo, ji dhi laro gi, jomoko dhi hinyore, jomoko dhi gore. Wadwa chung' kodgi kendo wadwa puonjo nyithiwa masani, especially mane e Migori kae. Violence ok chul. Siasa en peaceful. Kineno ka ng'ato dwa kawi dwa chuli mondo idhi go koko kamoro kata mondo itim gimoro marach to gitamore. Nikech wan madong gi lit. Sama chuo dhi mbele kucha, nyithiwo dhi mbele kucha to negi wan mine e dala ka ema dong gi lit. Ma wawacho ni ok timre kendo.